Oklo William Ruto oklo. Oklo to jogi be headline stands te Gachagua ineno ka pod nyaka sani pod ong'e ni en sawa. Yes. To William Ruto boling to kamoling no kofuo kama entiere ne mbonge kwan motimo ang'oa motimo. Yes. Koro Rigathi Gachagua ngimana ni tich ang'wen ka koro senator oseamua ting'en en mara yaka kamano. Erokamano. Jatend piny Kenya machon kata vice president machon ma bende jatend Wiper Kalonzo Musyoka bende nyawo donjore wachni ko wachni bende ok dang odong ka ok otumo wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua. Kama kaka Kalonzo Musyoka nyo loso nyakwa Ramogi Jwang e wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua. Owinje neno. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Mano Kalonzo kaloso to otene gi jor bura mag Wiper. Ngeno embo paro o pass mana verdict ne nikech adieri gima notimre June 25th bene historic. Ngeni Kenya paro ni gani en achiel kuom higni ma wabro ndike history marwa. Ni gik mang'eny otimre e higa mar 2024 ni. Ting'eni kani iparo kane wawuok e yiero mar 2022 no wacho ni ma was the most peaceful to mae mabro bedo yiero mabro bedo kantiere e history marwa kwa paro. Tadieri neno yiero mabende sitting deputy president o succeed jatende. Kori neno ka chakre 2022 no ntiere kaka wabedo gabeda gi gik manyien. Sani kori neno wawuoye broad based, sani wawuoye first president mo ogive deputy president mo otimo the first tab in the presidency to year wan gi deputy president mane obedo mana mujumbe dichiel to year deputy president sani kore ren ng'amiti choko koro ntiere gik mang'eny motimre e bwo 2022 elections. Para ni mbele ka nitiere gik mang'eny ma paro ni dhi timre kae. Tapa ni mane momineno kata Kalonzo Musyoka wacho ni japiny no pass a vote of no confidence e parliament. Mane parliament ni omonji. Mabe aparo ni mano gimonego beni wabunge timo soul searching. Ni to ang'o manotimre. Nikech koro Kalonzo kete ni bunge kor ne bedo maonge kod authority, moral authority to oversee wach mar impeachment proceedings mar Rigathi Gachagua. Nikech gima notimre tarik 25 dwe mar auchiel. Ng'eni mane gimo wacho lakini ng'eni bridge no dine bede ni joma nodonjo kanodhi mokawo mess mowuok go to koro dino wacho ni bunge watimo ang'owa onge teko. Mar ariyo kadi koro sani ne bed ni doho o pronounce himself advisory mar Maragacha mo wacho ni bunge koro nego bede disbanded mondo wabunge doge yiero to mano nyalo wuoyo. Lakini kama pod wantiere sani en mana ni credibility mar bunge e manin question nikech gimane jo Gen Z otimo. Lakini in terms of authority to pod gintiere.